Chenro mar yiero jotend KUPPET e bade ma Homa Bay mano bagi mareny ma Tom Mboya orochi kendo gige goyo ombulu no kethi kendo wang' kaluwore gi chich mano bedo ni ombulu ne ikwalo. Yiero no nochakore e yo makare okinyi ma kawuono kendo jopuonj ma gin jokanyo ma KUPPET nowuok oko mar rombgi kata kar rombgi mar yiero jotelo manyien mabiro tawo riwruogno kuom higni 5 mabiro. Kata kamano, kane ochopo kar saa 8 mar odiechieng', ng'ur nochako bedo kuom moko kuom jokanyo kod jochung' mane seyo jopuonj moko ni ne nuore e chenro mar goyo ombulu. Waneno ka ne jowa oketho election ni ka jomoko went against the law ne gi vote as many times as possible. Koro kan waneno ka this nokel mbele to okelo chaos and a lot of koko matin emomiyo election no kodhi mbele. Materials mowang' kane agents osebedo gi ndopegi gi the marked ballot papers to no magi gi opponents magi kao gi kelo gi oko ka to gichako wang'o gi ka giwer. Yiero no osechung' ma joma no chano yiero wuok owe jogo kura gi boxes giringo gi lal gi ballot papers o gi kono jogo kura kuma gidhiye. Members ma KUPPET no wang' gi kao boxes go gibiro go ka nikech koro boxes go gima ne nyalo konyo onge. Omiyo no wang' gi ka nikech samoro ni paro ni ng'ato nyalo kao gi dhi kwano gi kamoro to declare results. Omiyo ne wadwa ni giyud thuolo mondo gigo kura chon. To ka no yaw dhot ji odhi odonjo mang'eny mohewo ot. Mane gima nomiyo yiero ochung'.